Jotelo mawuok e counties mag Nyandwat mar Kenya ogwenyore paro kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ewi dwache mar chwalo pok mag omenda kaluwore gi kwan mar jodak e gwenge ka gweng'. Jotelogo ochayo dwach Gachagua ka gilero ni biro miyo pok madhi ne counties ma ji tinie bedo gi digni mar dongruok. Jotelogo bende nokoni weche mawuok kuom jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gin weche manyalo pogo oganda. The 1 shilling, 1 vote, which basically refers to a population-based revenue sharing formula, is one which is untenable, it is unfair, is unconstitutional, and is one which will never happen in this country. Rigathi hajaona hizi vipenge? Je, akiapa kulinda katiba hii haikuwa sehemu ya katiba ya Kenya? Kwa nini leo amejiteremusha, amekuwa kiongozi ya jimbo na sio kiongozi ya taifa? Iwapo anathibitishwa hatoshi kukuwa kiongozi wa Kenya, then arudi kwa Mlima Kenya awe gavana huko, ataheshimika zaidi. Lakini Kenya hatoshi. We urge the proponents of one man, one vote, one shilling to step down from this regressive clamor and focus on promoting equitable and inclusive development and across the country. And if they persist, we will also continue with one man, one vote, 1 kilometer.